actually FCPA mana dwa penji bangma ni now okomed usuru sirikal kinde ka kinde ting mar tayo pinyo yiengore kum choko mag omenda ma ahinya mawuok kuom oganda giwuok e kidienje mopogore opogore johala mwandu mikele pacho ka mwandu milose pacho ka mogo mawuok kuom jotich kaachiel kod choko mamoko mag chenro mag sirikal dhi yudo pesa kanye nikech dwaro to chal ka gima omedore kwan oganda jo Kenya ma samoro ni nitie higa mokalo kigo kwan no kawuono nyalo ka gimedore dwaro nyalo bet ni omedore lokruok mar piny bende nitiere apaka mag ochumi bende nitiere ka gi kacha king'iyo sani ma e budget midhi som mokwongo kata paro mar chik mar omenda madhi bet bang' piny Amerika ng'ado moko kuom sir mani kunne jolo moko kuom bede migepe mag piny Kenya chuno ni nyaka piny Kenya chung motegno mondo kik joge bede andaki mar yudo hinyruok kata bedo gi midhiero ere kaka ma dhi timore mondo sirikal ochop dwaro gi duto aparo ni sirikal nyalo yudo omenda mar tayo sirikal ka oketo lwasi makare mamiyo jogo ma jo ohala nyalo loso ohala mayud pesa sama na nyalo timo ohanda ma ka igo rumo ta uso mwandu kata machopo milion 100 kene ni sama yudo auso mwandu maromo milion 100 ka gola tamalo 30 amiyo sirikal kene na nyagolo milion 30 amiyo sirikal kolos na lwasi makora uso mwandu machopo milion 150 kata 200 kama ne kora chule sling milion 30 cha kora chulo 60 oko medna ushuru tiende ni economy mar piny iga ka iga onego beni dongo kisomo kiwinjo samisomo budget cha tiwacho ni Kenya uchumi mare nyalo dongo kata mala bich atamala bich onego beno chopo fuk jite ka en gima chopo fuk jite tatamala bich no be ko donjo ang'o mamono yuto mar sirikal bendo dhie malo kata mala bich ka ok omed chike kata ushuru ne jopiny mane kama koro sirikal nyaka neni to ere kaka sama uchumi dongo ni to ambe yuto mara kaka sirikal bende dongo machal kamano chien kache yudo ni ka uchumi dongo gi atamala bich to ineno ni solo suru mar sirikal to dongo kata malo chiko koro ere kaka uchumi to dongo kata malo bich to yuto mar sirikal kolure go ushuru to dongo kata malo chiko tiende ni sirikal yuto mang'eny moloyo kaka mwandu mar piny te dongo mano nyiso ni pesa mang'eny dhi ushuru omiyo ka giketo chenro makare mana mar neno ni wadino fuok ma pesa jopiny monego beni choko ushuru lal to pesa ni kodonje aguch sirikal to bende kama sirikal dware pesa cha por gi yuda tiende ni ka en mwandu ma oko midwa ni mondo digi mino ni customs duty mondo odonje e yo mowinjore to fuok mane nitie kata kama ne jomoko mibadhi tiyogo cha ilore kaeto omenda sirikal bedo kako ne obedi ka nitie jomosiko ni gin gidwaro refund gikelo riside mabandia mondo mi KRA odwoknegi pesa tidino kanyo kaeto koro mano ok bedi mano dhi miyo pesa sirikal koro ok tigo e refund kech yudo ni higa ka higa pesa ma sirikal dwoko ne jo ohala ni ne kamoro tero mwandu oko onego duogni gibiro ni VAT koro mago kodin ma ok tim to bende sirikal medo mana yuto so yuto mar sirikal nyalo dhi malo ka ok omedo ushuru ne jopiny mak mana ni gima bende dimi sirikal dog chien mapar diriyo ne wadwa wito Kenya higa mokalo nikech nomedo ushuru ni to chal ni jopiny nok mor kode nikech nomede higa mar 2023 ne jogo koko to nokalo kane wachopo 2024 to chako kel moro ni motor vehicle tax mane dhano igi owang' kabisa mamano ne odhi okelo pek to ng'eni chike mag usuru mimedogi thothgi iyudo ni sirikal bende yudo dhir kata chwal mowuok kuom pinje machalo kaka makonyo wa yor manyo kony mondo mi wayud pesa mwakonyorego IMF chutho komiyowa kony to giwacho ni wamiyo omenda ni tadwa ni mondo ilok 1 2 3 so en pesa momiyi to miyi gi tonde moko motwego gi kamoro ok ber ne jo Kenya ne jogo ma kamoro ikgi oniang
higa mar 1994 kanyo kwachopo nyaka higa mar 1997 ne nitie gimoro ni structural adjustment program kane uchumi mar Kenya ne dhi marach. Ne oketne sirkal ni wamiyo kony to nyaka uriemb jotich moko. Ma ji nomi handshake mang'eny hignigo. Ma ji nowe tich mang'eny mondo mi sirkal noduok chien budget mar msach jotich. Mane yudo ni seche moko kotimore jogo mamiyi kony to neno ni mane manyalo konyi to kamoro gino ok nyal konyi. Omiyo seche moko ka waweyo dhi ka IMF kucho mabiro gi tonde motwere na winjo ka migosi Mbadi nowacho ni kucho ok ber kwa dhiye nikech samoro dhi miyigo to chako iketo ni chike mana kaka an ka oli pesa to inyisa ni pesa ni dwa dhi timogo gima kama ponono ni an kodi machiegni aneno gik mitimo ka ng'a oli pesa ni dhi logo dichni moro tayudi kimadho achiel ni more ba ineno ka koro kendo rachna kichako ni pesa nani kamoro itiyogo yo ma ok ni kare. Yes. Ora yudo ka kamoro ni kwaya pesa ni to kenda yudo ka koro idhi thiedhogo kamoro jaodi kata nyathini mane tuo to ani kwaya pesa ni idhi timo gang'owa idhi medogo stock mar ohala. Koro an taneno ni ohala mane dhi mi ichula cha iweyo idhi thiedho ng'ama tuo to in adieri ng'eyo chunyi maber ni ng'ama tuo ni monego kuonge chako molo kata ohala cha. Koro kamoro dwachi opogore gi dwacha. Dwach jo Kenya seche moko gwenyore gi dwach jogo mamiyowa hola. Mane momiyo ne wan gi gimoro ni wacho ni kulipa ushuru ni kujitegemea gi dho Kiswahili. Tiende ni sama inyalo chulo usuru monego ichul kaka japiny ikonyori kendi to sirkal be tiyo kode yo maber. Yes. Koro wabedo joma ok chal ka gima pod wan e loch nanga manyachon cha. Tiende ni wanyalo tayo chenro wa kaka wadwaro yo makare. FCPA